Kweth mano maketo sirikal tesre koro ni to iseyo mokalo kuom rem dewo dongruoge mopogore opogore mosebedi ka ichwalo kod jatend piny William Samoei Ruto. Ka otelnegi koda jatend migawo noendo mar thieth e pacho kaendi Aden Duale koro ni to seyo mokalo kweth ma obalo koda sirikand William Samoei Ruto mano mawacho ni osebedo mana ka fuong'o wechego mag miriambo ma ok odhi kare e pacho kaendi. Duale ne owacho magi e kinde nyasi noendo ma bende ne obagi odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya. Felogo Bliss Ochieng' yawono wechegi e yo maket kod ma. E romono mano obagi e kaunti ma Siaya odiochieng' manyoro mar duoko erokamano ne yiero mar migosi Ouma Oluga kaka jagoro mongirore e migawo mar thieth mano yware kod jodito mag siasa mopogore opogore masiro piny owacho masani lwedo en mano manobedo kod siem mathoth ne kweth mabalo kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto ka jatend migawo mar thieth ma pacho ka migosi Aden Duale owuok tung' mosuo ka kwedo moko kuom kwethno mabalo gi piny owacho motele gi mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom koso yango okang' ma laktar William Ruto osegoyo mar chwalo dongruoge maromre e pacho ka maonge jatend piny Kenya moro amora mane osetimo. Kundi mbili walibaguliwa kimaendeleo, sisi wafugaji na watu wa Nyanza. Barabara hatukuona, hospitali hatukuona, uteuzi wa serikali tulipimiwa, maji hatukuona, ubaguzi wa kikatiba sisi tulikatazwa hata kipande na pasipoti, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukapata Rais William Ruto, na alipoingia hivi alisema lazima Kenya iwe sawa kulingana na katiba. Wale wanampinga hawana sababu ngine, wanampinga kwa sababu wewe mbona unaunganisha Kenya? Hiyo ndio ile dhambi pekee, the only crime President William Ruto has committed. Duale okoni gin kod mor matamre gi nono wira ni ogandago ma gitelonegi bende koro ni pako jatend piny owacho masani mosetimonegi dongruoge maromre kendo mowinjore mapok ne ginene higni machien mokalo ma nyaka sani pod ok ginyal kwede kata matin. Mimi nimeambiwa huko kutoka Northern Kenya na Coast, Coast Province, Northeastern, Nyanza, we are seeing development for the first time. We are seeing equity. We are seeing dignity. We are seeing equality for the first time. Bende okwedo migosi Fred Matiang'i kaka jagono mok nyal telo ne oganda jo Kenya koyango ni kata e kinde mane en jatend migawono mar arita kwe ng'eny jo Kenya ne lal kaluwore gi thoe mane ok oyangi malong'o ka nyaka sani pok oketo ne jopiny ler ewi thoe ma kamago. Niliuliza hii River Yala iko wapi? Hii River Yala, wacha niambie watu ya Siaya, watu wetu wengi kutoka Garissa, Wajir, Mandera, Mombasa, maiti yao ilitupwa hapa, na ilitupwa na nani? Na Fred Matiang'i. Fred Matiang'i huyo anatafuta kiti, he must answer for the death and the destruction he has caused under the leadership and instruction of his boss. Na mnajua boss yake ni nani? Otieko kokwayo oganda jo Kenya mondo orwak mana siasa makelo gi kanyakla kendo mago mag dongruok komedo goyo debe ne migosi William Samoei Ruto tielo mare mar ariyo kochopo e yiero maduong' ma higa 2027. Tuunganishe Kenya, tuwe pamoja. Ya mwisho, ili watu wa Garissa na Wajir na Mandera na Coast na kila mahali wasikie. Wangapi wamesema tutatembea na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Oburu Odinga? Wangapi wanasema two term?